Kod nyime en jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni Kenya pod ni kama ber kotenore gi weche mag osuru. Ruto twak gi jofwambo Otieno manyoro wacho ni kipimo kod pinje mamoko, Kenya pod juogo osuru mani piny kendo onge hinyruok ma piny owacho keto kuom jopiny. Bende ne olose wi chendo mag piny owacho mag ng'ado omenda kuom jotich ne gedo mag udi. Owacho ni chendo no geto konyo jopiny yudo kuonde jot kod nyuolo tije ne rowere. Kenyans overtax. The real issue is that our tax as a percentage of GDP, if we manage to get this finance bill through, we will move from 14 to 16. We will still be way below what our peers are. Our peers, South Africa, Tunisia, Morocco, they are between 23 and 28% of GDP. Tax as a percentage of GDP. Where is Kenya? Kenya is at 14%. Kenya is at 14%. Meaning, we are paying half in terms of tax what our peers in our continent are paying. Kapod ntiere weche motenore kod osuru